mar LTN kamora mora ma intiere machiegni ahinya e chenro mar Kuku mar Wach. Maendi en chenro ma wakelo ni kinde ka kinde sama chalo kamaendi kama bende walose wechego eko ma bende sani ndiko ritwake mang'eny moloyo pile ka pile matimre e pacho piny Kenya kaendi. Antiere kod wende studio kaendi babo mi thuolo mar mondo mi fulre mondo ng'eni en kata kamano ok en wendo ahinya en wang' ma be using'io nene lolweke kata kamano higa ni endi apani maendi okang'ne mokwongo mar chopo ber mar mondo mi fulre wacho ni en wuod kanye en wuod county mane samoro nitie gimotimo Nairobi ka ok ing'eyo mago te kohero bo nyalo nyisowa machiegni ahinya. Kumano nyikwara mogi mkunga pino yiyana jo Oloo gi joram gitudo nyinga en Apopo Lentana Adoto Homabay County kendo ja wacho weche mag siasa. Kumano to ang'o miluongo ni Lentana en nyinga kaka mag jo dhod Masai mag kon mag yudra ahinya. Ang'o miyo nyingno iyudo? Nyingi ng'ato konyuole koro ano miyo nyingora Lentana koro ko babo na yude koro bata pani na mo nyuola intiere olemo moro ni Lentana Kamara mane wano nyabenda we koro nyalo biro koro mane kono chaka ngeno ken planta ma Kenya ka no ko piny ma ko kele kae okonyo diek madiek cham pile pile koro anyalo biro koro ino nyalo biro exactly. Mano wach maber ahinya. Koro achiel kachiel ore mondo koro watwage weche mag siasa matimre e pacho kaendi kaka duto wang'eyo ni sani ndiko nitie ywaruok mapek ahinya e wechego eko mag jogo mag jotend migepe ma be nowal kod migosi Uhuru Kenyatta amna e juma makoro ne orumo noendo osebedo kokelo liet mang'eny ahinya ka nyaka jogo eko mag jonasa nyokwer momoy gi ngang' ni gin nyinge machalo kamago eko gikia kendo be gimiyo kiach mabor moloyo ni giwacho ni Uhuru Kenyatta en ng'ano endo mantiere telo e yo mantiere e ataro mar chik. Dware ni mondo winyi pachi kuom maendi nikech en gima aneno kata ka koro kata mna jo US ambassador ma US Robert Godek nyiewo temo luongo jogi mar mondo mi gibed gi winjruok mondo mi weche otimre maber. King'iyo konchiel ineno ka majority leader Aden Dole wacho ni gin gibodhi dhi nyiewo mondo gipuodh jogo e od bura. NASA wacho ni gin kata bura ne mok gibidhi. Maendi nyiso ni jomi iyierogi mondo gitie migepe mag piny Kenya kaendi. Be tijni dhi tire? Bodhi tire maber? Keta ma technique lakini wao wache wano kwa gona Uhuru kaka president waka 26 October ni onge ngowa kora but dipo ne odhitiyo Uhuru emane ochamo muma jatend piny owacho kaluwore gi chik gipend chike be ma Kenya ka malo ni legally then president but legitimately maybe okay to kupono dhitiyo kaka owacho no iro cabinet okapaka nitie chik ma nyalo wacho ni koponi jo NASA okodhi committee mar appointment to gidhi chamo gidhi kadho gibro kadho nikech chik wacho ni appointment committee nitiere members mar automatic kaka majority leader magar automatic members speaker gi deputy automatic members ma ujuma nitiere members moyier from other members of parliament to e chik bende bunge ng'iyo members moyier temo ng'ini ma paten en amu government ma konti man side ma minority gi side ma majority koro okeni ni maka jodie nya yer anybody to be a member of that committee madhi ahead with approving appointments ma Uhuru kelo koro okapaka kata jo sobe court okumundo gi the but koro legitimacy ema koro bedo question bedo ask to koro jikaka Keriako to bi konyo yier John Munyes moko bende pod biro iparo ni gidhi tiyo gi teko maber adach nango gidhi tiyo nade ka ntiere bath Kenya ma wacho ni wan gi mutimo kendo wan onge gima konyowa godo mane ko wach mobiro mar legality legitimacy legality ni legally e chik oniti but legitimacy ni be in gi authority ma jopiny wiye koro nya yier gi ndiyo magiti but na king'eyo mo bengo oboche chenro ni any puk the other part of the country moko mono gombulta praga uchiel mara par pok uwe mo wachne gin gi yie kata gidagi ka gidagi legitimacy will be a very big problem ne jomo yier gi Uhuru Kenyatta mondo chak tich gi nikech oseyero ji ochiko odomo ji paga chielo na paga reyo ko nikech cabinet wachne biro gi ji praga reyo makang'eny koro mudongo wakega botemore maybe onya yiero jomoko mwako jomonoko gine ka mondo wachni walosu sirikal adi achiel kanyagala koro pod orito mondo ng'e en mana speculations an wachni pod wakia but o Kenya ok nyadhi mbele
ka joma go kora tekra go chiel poko join sirkal ok nyadhi mbele. Mano kela kore wach madwaro mondo ikonyo ne winjo kaendi. Nyoro kanye jambetre mar US Robert Godek loso kod jood bura mag NASA kod Jubilee. Nyo temo lieko wach moro ni jo NASA oyodo nje piny owacho mondo yier moko kuom gi jotend migape. Aparo ni kane uru wewe ne we thuolo mar mondo mi gima kama obed ni nyalo timre. Koro kinyo kaka Godek loso gi kaka uru no we jomoko ko wacho nyinge gi te chande. Nyiso ni nitie thuolo mane gibene giseneno ni mwer mondo we ne jo opposition mondo donje. Iparo ni mendi nyalo konyo ywarruok manitie sani. Ok bi konyo gino bi konyo ing'eni 27 kane okwal ombulu mar Raila to ji wacho ni odonje sirikal mar barabara to wa discuss agenda 1 2 3 4 to watimo 1 2 3 4 maweyo mar injustices to check injustices mano kasano jana so dagi en electoral injustice mar ni ombucha igoyo to kuchop Nairobi omal bedo multiply by 10 or bedo divided by 10 wana ni ko ombucha chiel mar Apopo manik ochopo Nairobi ngena di mbula re mane gima jonasa yuago ni electoral justice oken poa sharing makingado wachini kendra do donje sirikal no shapao onge wadwa ni ya Raila go uru gi ngata modo chung president to kuyomba Raila mabesa mo nyayebi kata nyambo uru to yie ni ya an oyomba gi Uhuru Kenyatta lo sirikal te obed mari ku Raila yombo uru mabe no yombe Uhuru yeni no oyomba lo sirikal gi joge nite onge mo poa sharing Raila kudwar is not in the table of NASA that now. Onge wach man to kore ok dwar power sharing kata sirkal mar manywanda ng'eni nywande koni gi koni nywande kamoro achiel to adier mantie ni Uhuru dhi nyime gi tich kaka jatend piny owacho to koro open jonasa mar mondo mi koro gikel ywak gi kaka gidwaro mondo mi gita piny cha giriwre gi jogi mondo gibed gi wach achiel chung achiel mar tayo Kenya higni 5 mabiro. Ma dong nyalo kelo kwe matin kata nyalo doko piny mirima mosebedo moloyo nya kor kanasa. Mano short term solution. Mono gima yacheni itimo mondo mi okony sechegi to sustainability mar solution no onge wacheni ibotema sani to mondo igni 20 15 mabiro okodhi konyo piny kata ka gibiro loso ni transitional government madhi tero ji e kura ni gawe kana 2020 2019 2021 before wacho election 2022 mondo mi jo wacheni washare power wa reform IBC wa reform electoral system wa reform police mondo mi kodhi 2022 wadhi ka 2021 kech gino ko bed ndalo mang'eny ahinya kech an na gombulu mondo mi ng'ato bed president to ok dimora ni ng'ato bed president no dhi share power to bucha okokwan kata bedo divided adano bucha go achiel to chopo Nairobi Kennedy achiel mar president ogana ko Nairobi mara bed achiel to mar ng'ato mogocho kata mana Kirinyaga bedo mar plan department bedo ngowa mbula par mane moko dwaro wadano mbulu ko ng'wa kata ko mbucha achiel bedo buchi wa Muyale o piny Lamu o Chou Kajiado ko chopo Nairobi en mbula achiel mikono en one man one vote. Onge wach to koro kinyalo keto nyong'ong kata nyalo keto rameny e jomogo eko mano wal kod Uhuru Kenyatta eno ka ginjogo man gi nyalo matiyo tije mano wal gi ji kaka Munyes ji kaka Kiriako to biko nye ogweta oko manye nitiere wadonjo koro e weche gi kima cabinet ji manyo biro gi eno ka gibro kelo lokruok madwarre ngini cabinet en tiyo tij president kata sana mo yera aramo robido cabinet minister en mani koro en ja policy making bureaucrats te piny kae PS directors mago jomo somo e those lines kata ken labor nte jomo somo labor jomo experience labor an ko ira minister and teach na kono president me minister oda pesa makama to this project president allocate funds koro ministers ideally ngata kata jabro minister bel ja 18 years old to 70 year minister koro some come with a lot of competence from background magi mosomo. For example, kiyo daktari bedo minister mara health onge paro mang'eny maber moloyo kiera Apopo environment mondo dhiota which health onge godo koro I'll be briefed a lot koro minister to general anano ni gin qualified onge amo qualified bedo minister Kenya ka as long as ni inyalo ndiko gigiene waso tawa mang'eny 1970 tawa ga jok saboro tawa mang'eny 1970 to piny was just doing well koro kane problem gi jomo yierego
but koro my legitimacy ni mowacho ni is the question maginyalo lak. Kwa dhi yweyo Ruto manja lop jatend piny owacho nyocha ne ji wacho ng'uru nyocha wuok koni kocha ni wang' ni to Uhuru loso cabinet ne ma oko dhi ma odwaro paro mar William Ruto to ne iwacho ni nyaka be ni ywaruok ne nitiere Ruto ok ne mor gi weche moko kaka jasiasa ma nyalo bedo ni en gima notimre. Ywaruok nitiere king'iyo 2013 kane Uhuru yiero cabinet ne gin kanyakla makata king'iyo chieng'no ne gidoko lewni machal ne kata machal rachata makwar mano ko ne giyiere kanyakla kane giyiero nus gichak yiero moko ne gin kanyakla to kata king'iyo the past events ka gitimo mar sirikal press conference no Uhuru Guto dhi kanyakla te siasa gimotine body language speak moloyo gima ng'ato timo kino ka gimo gito ng'ato kauno gitimo kanyakla ng'e ni onge winjruok mantie yorok mantiere to mana ka ng'eyo William Ruto en ng'ama very ina schema osewuok wacho ni onge yarruok but ong'eyo gima otarget king'iye kata kama ino to gi Kenyatta ma mzee jogo ne umune ni an humble to toke nitie kaka nopango tich to ng'e kaka nokawo presidency igni progadi eka nogole koro William ne kipano ng'ama forek mang'eny ong'e gimotimo kata no ka nitie yarruok teno wacho onge yarruok kwande donjo mos opimo piny kabisa. Onge wach, wabro kawo yo matin kwa duogo pod wantie kod weche mang'eny wale mondo wawach kaendi gi jatelo ma en Apopo ma bende obeyo lak dhoge ne yure ne kom mar siasa kinde manokadho to pod en jasiasa kendo miyo weche gi kachiel e yo makare kodogo wabro ng'iyo ne chamo mar Migosi Raila Amolo Odinga sani kendo chako medo ochuching kendo eno ka wach no medo mana ride bende gini nobedie kose mana wach thore ma ina mana wacho ka 12 odhi jogo eko ma bende jonasa be chunygi osetho moko bacho niya giol giwinjo wach no endo magi te kodogo tipo lero no kaka janasa mondo mang'e ni to koro en chenro mane ma nitiere kike dhi mabor ma en chenro mar Kuku mar Wach. Machiegni kedo kamoro mora ma intiere maendi en chenro mar Kuku mar Wach wane okang' mar ariyo kako rikriuri kodwa wantiere kaendi kod Migosi Apopo ma bende don watiyo wechegi kachiel powinjogi sani koro wane okang' ni wadwa ng'iyo go wechegi ko mag NASA to moloyo ogai mar NASA Migosi Raila Amolo Odinga sani osebedo ka koro noketo singo kendo okang' manyien ni koro tarik 30 gani endi dwe mar achiel ni to koro abro chamo muma kuonde moko be Raila wuothe time nyaka muma kaka njago Kamega incho mie muma mondo kaw muma no cham muma gi kanyo weche mang'eny ji oae bondo bende yana okang' miyo moro ochire achiel miyo Raila muma e nyim ji ni baba kaw gini cham mondo watiek wach ni ndi kaka to Raila be koro piny omako dhoge bende wacho to gini tek manadi jonasa moko nigi geno moko bende geno margi osela kana ni onge kuma eno chopie to giwacho ni kapo ni Jubilee okoloso kodgi to gibro chamo muma en ang'o miwacho chamo mane Nick naka chamo muma ona gima it's long overdue nyaka chamo muma onge shortcut mora mora wang'ani onge mondo accept and move on moving on onge to chamo muma kaka ng'a e bo chik man to ono chamo muma to chor nikech no hope ni dialogue mobobedo mabokelo country into peace and to talks on electoral justice. Sida ka electoral justice can po angriness. Katinga po angry ngano kolombolo. Ema po angry. Ngejo chika kenda la po angry. Ngamlo kolombolo chama po angry molo angoa molo kan Raila. Koro kocho on 31st
en kuono migoyo, ok en muma ok chama ni kora la chama muma ni kinyo odhi kumo. Nego chama muma kung'eno chama muma to dhi ka kanyo momiyo kata momiyo la muma kaka mega bonde miya to lakini muma hona imiye kata ne apiko na kai muma matingo makiro mogre ko baba cham to chamo ko dhi ka kore mo 31 no pange to mumbu mutingo makamora mora koro usede gi muma mo kapogora ko sani makamo ngre la kana ro ko de airport ko baba chunga ada chamo cham gini ke be ko me de ada no chame kwa ngino ko chame to dhi kanye bang man iwinjo omiyo ji nyaka 31st omiyo kata an apini yana poko chaka apini chako bang February kalo chama ka chako chene dan ma new year started koro in new year ni chakre gi karelo chamo kata madalo ano ka dala ano bi kai to mon babu chamo me kata mwaka manyien gomo matime ngema na poda stop nyaka relo chamo muma mondo mi ingeni kidhi negotiation nyaka dhi ki create ngowa negotiating power iwinjo nyaka negotiating power ma strong makada kokoro luonge ni koro business guru electoral justice I'm not for power sharing nege share power okobi konyowa in the long end mar bedo electoral justice kata kore lo wuok to next year ni kichudo chu president to ne mbuti mai ti wacho ni ni bika pogni mkati news to mkati full imunyo bi bingo te full to iru pogni news ni ko isha news ngacho man kitchen ngi police gi jo military mano ko bi yewang ne ngi mu won makatek to ngana to ge dodgi ada to go bechwa mbutu mana no bika jo Mombasa ge jo to kana ge mudo were to okine kamano endo en achiel kuom ranyisi ni nyalo kelo tulo, nyalo kelo ywaruok, nyalo kelo chiedhandi mang'eny ahinya ne oganda ma jo Kenya. Kochopo kuma koro ng'ato ng'ato dhi tuge dhode gino endo. Jo Kenya odak kaka ji kanyakla, gintiere Kenya kaendi, onge ng'ama noluongo ka mondo obi ji te nitie ka gi ratiro mar bedo e Kenya ka. Koro ka jomoko nyako dhi otunge dhode gini to maendi nyiso ni en akwede. Ka jaduong' nyomo mona par. To jaduong' dhako mokwongo ni nowene kiss. Kone kiss ne athora we kiss ni pogno jomo onge ngowa mwandu gi iwinjo to ngani wania bako mokongo chamu gi ngote otieko ni onge un joka lakini onge gima donge nyacho ne mwana ka nyathini moro oyudo pesa kone mam we dari we daga ngao odara kata gwase odara kanye gweng moro bed gi kwe monge ngo monge moko lar gi joko bino lar mano kene solution kupone ngowa ok feel share ke onge ka wabogo mbulu since 2007 wasogo mbulu ka kendo sio maber to ni wan mama ne okwan pedigree ma jomo bedo president obire telo okonya yie ni joluo koyombo to rach kanyo koyombo to ber mono konye ka tek makoni wanya deny in fact sano nya wacho ni ok nyalre ok ber ka jipogore to that is the way we will go in the next 25 or 30 years it will end there to oganda joluo kata kura mengine ok nogoyo wang'ni ingeni joluo ne kogo kata kura kanye matari pareo ga uchi to honang ko justice to kura ngama koro joluo wachi gi mano goyo kura ka IBC mano kolombolo ombolo no kwal taka bur IBC mano kolombolo no pod the tambolo mar in fact kanya blame Maraga chief justice owacho no dogo no ombolo ngama no kolombolo me o dogo timo legalities pod dogo no ombolo mano bengine Maraga no konyo to IBC kende manyalo timo kalore gi chik man IBC kende manyalo nyalo no gino sheria kata kondiki kidi sheria kondiki kidi ne wacho ni ero mbolo wacho ni within 60 days but IBC ni nyaka loke within 60 days nyaka loke IBC ni mondo godho go ngo ombulu wang sure ni kogo ombulu ombuch ni kimbucha popo ikwano ni ginadi ariyo to jatelo ka waloko tanga matin rela ko chamo matarik 30 wach ni koro odhi kaka geno mar oganda nitiero chamo matarik 30 no koro odhi tiyo kanye otiyo na we will shift our allegiance to the president of Kenya to our president of People's Republic mano shift allegiance donc mano kore wacho ni mano koro we are going to negotiate ko uru ngeni wecha serious ka people are shifting allegiance to already governors wachine wagwan koponalo cha muma we are shifting allegiance from Republic of Kenya to President of Kenya to Odinga MPs wachine give shift allegiance give from there to there man will tell you now they are chaos immediately and man ka jibu negotiate to negotiate people don't negotiate when there's calmness think
people think the status quo is accepted. Mano omiyo gimite mojo ka winji maler en ni itemo siro weche mag tulo. Ok tulo. Stalemate nyaka bed stalemate ka you negotiate. People negotiate when there's comfort. Sani wane comfort. Uhuru is very comfortable oil ministers. And a comfort zone. So when there's a stalemate, makoro people shift allegiance from him to His Excellency Odinga. Hey, this thing is serious. Let us now call and talk. When there was 2007 election, why did you come to negotiate? Because things were bad. Otherwise, if Raila kept quiet and said that now we are accepting, even William Ruto himself, any mass of violence, makata guenge unyeni owangi kanisa na kanisa wangi mane ka Kibaki no yeshe power nusigirai. Omi wambe sani kwa chango on 31st. Wabro show our allegiance to Odinga. Makata kuko ni tax mar odoko from 16 to 17. Employer now ngada kakangoa kakahelo Wach. Makoro kwa kanyo koro gemarelo wacho mane maunu tiyo godo. Mane obutiyo go from 31st. Timo chamo one A. You will see the difference in this country. No se mia siem ni mano kotemo to en twitch manyaka chieng kendo bende otenre gi deyo ng'ato. Wacho ni mago gen treason. In treason en twitch mar dechu. Ngano wacho mano. Kiria ko to bi Githu Muigai. Onge ango sheria. To Githu Muigai ene jang'adria ko kendo ene okelo kamalo maduong' mar piny owacho. Legally en kelo kamalo mar piny owacho bato keng mar chik. Karana kano kajalo atanga chik mulo en chik mong'eyo en Uhuru paro nade. Mana ka chik no jobedi. Okay advice Uhuru Kenyatta on anything. Was advice Uhuru Kenyatta on what in this country? Githu Muigai. Onge mose konyo go Uhuru nyaka chak bedi age. En ng'ama ride on the time ya president do nango. Mokuongo kara chik ng'ado ji no se gol oko mar penal code ni death sentence onge. To ng'anya makore en ng'asani. Makore la wira ida put this country into chaos. Kore Raila kumakana. Raila en japiny, en ja Kenya, en Macha citizen. is institution. Macha is excellent. Sino mako president. Mano be bad. Nyama makore la kada inkinde ngikpana chini koro ori in police. Raila ni to makore lito kitero. Apopo doka chien. Owe wacho weche ma ji wacho e kor gwenge. Wach kalore gi kaka ing'e chike ng'ama jatelo. Iparo ni ojok mar Odinga ng'ato ok nyal make. Gi ketho chik. Legally nyamake, but the consequence of making any because ntiere persons minyamake ni bang koro maki otere court kaka ane nyamaka otere court matweya. But the status of Raila Odinga ok nyamake mikete jela sani. Kinya paro kata last time mano dhika Jimmy Onjigi in the up market of Mundaega. So there was rumors that Odinga kanyo wale Odinga. What was the action? Jineta ku wuotho from Mea nyaka Mundaega. Mundaega ngawa othe ngende na makadi dieri. So it's something make it's impossible in make ndeyo. But the consequence of make ko en burumane. Consequence mar make rach moloyo ka omake to kete consequence mar twitch nyaka tho. The chaos could be unimaginable. Can I make examples of countries most opposition leaders? Most also nyaka loko serikal because of opposition leader kata temne makos. I'm appeal to the government. This swallow pride marigi. Pride mantika. Gi accept ni pinyo pogore deriyo. Kikwa drive Kenya into chaos. Walung Raila. Short term, wa bede kanyakla, wa agree on how to transition the government, or power sharing, transition the government, mondo me, we have a genuine election. To give out fear, no, watch, any can only that be chaos. Don't fear to say it. That is what will ensure. Everywhere, Kidi Congo in chaos, Banka president, or Koda ye any time, no room, in chaos. Kidi Mugabe in Zimbabwe, the same. It's chaos. In fact, in Zimbabwe, military helped a lot. Kidi in Uganda, the same. Rwanda is taking time bomb the same. It's something that we fear. Kenyans fear discussing this thing openly because they watch any chaos, ni Manuel is a bad term. It is the right term. You saw it on 26. Kara loko ne ogombolo. Jeni monoto. To police no nyalo kara kara migori. Kara no be police no de kara makisu no de kara siano gde. Nango kara chi mana lama na US. Mano US mano donje JK. Donc police no
no kendara ne people. It happened. So we should not fear saying it as it is. That's the fact. Guinea nyaka jogibed piny agree on transitional government, or people will shift the allegiance from the president of Kenya to one Raila Amolo Odinga. Koro watieko wachni endi to kapo non ni mago chako kadho gi yamo kaka matari kapar gari no kadho gi yamo. Wacho ni kata mana higa manyien pok ichako mari pok Raila pok chako. Muma be wuotho kamora mora makumero mega od Raila Odinga to ikage. Ka lewe airport, lewe to oyomba. Onge wacho koro kapo no ni koro eroko yude watieko kapo ni gino ok otimore to koko timore obedo disappointment ne supporters mekenas, but kam sicho pesani ni okadho kata mar Raila Amolo Odinga omuome sani en koro anyway people's assembly mabura mua ni gidwaro kama ngora wase pango 31st mag Lweti Kalonzo Wod Mkamba donju kachando uting Lweti ose Raila ma it's something ma people assembly sani koro wase from the delegated authority to the representatives to acting on it directly mana mwadhi ya sani onge wach abucho poke kanyo weche go eko tek kaka njoka ko popo keleno endo wang niero giride otek wabrano kaka obro chal kata kamano endo wadro tek Kenya ka ende wala mondo wabed kod Kenya man gi kwe nikech kwe no bende mabro kelo dongruok magi tek gin mago eko mag siasa gone jogi oriti jatelo mar mondo mi walor chenro ni ero kono jothuru angima kwa wabedu geno tarik 3 wabedu kwa rito ni babu Wach ang'o kata kamano we keep on fighting for justice. Nyako chako rom kendo, maendi ne chenro mar Kuku mar Wach. Erokamano.